Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto ne ochako jiwo jo-Kenya ka oketo lek mar chopo e kwan mar yien bilion 15 e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro, chenro mar pidho yien ne geto pidho yiende maromo milion 100. Penjo maduong' en niya, to bende kwan mane igetono nochopo koso ooyo? Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Jo-Kenya ne owuok oko mar pidho yien e odiechieng' manyoyangi kaka mano mar yueyo. Jotelo kod jopiny ne ochopo e bunge kod kuonde motwo ka gimwomo koyo mang'ich mane okwako gwenge mathoth. Jatend migawo mar alwora, Soipan Tuya, lero ni lek mane gintiere godo dhi chopo kare. Mano bang' jo-Kenya ndikore e mbui mar Jazamiti. Soipan Tuya bende kokalo e mbui mare mar X kata Twitter ne okawo thuolo mar goyo ne jo-Kenya erokamano kuom pidho yiende kendo jiwo oganda mondo opidh yiende mohewo milion 500 kapok ochopo Krismas. Gwenge mopogore opogore ne opidho yiende maromo kamae. Kaunti ma Migori ne opidho yiende maromo 108,000, ka kaunti ma Siaya ne opidho yiende maromo 91,216, ka kaunti ma Kisumu nyaka sani yangore ne opidho yiende maromo 103,000. Pith mag yiende bende ne otimore e counties ma Kaluo, kama oting'o kaunti ma Siaya kod mano ma Homa Bay. Kaunti ma Mombasa ne ok odong' chien, ne gipidho yiende maromo 100,000, to e kaunti ma Narok, komishona e kaunti ma Narok Bende ne opwoyo jodak, jotelo kaachiel koda ka jolimbe mane opidho yiende makoro romo 148,914 e bungu ma Mau. Jatend migawo mar pi Zakari Njeru bende ne otelo e nyasi mano mar pidho yien e kaunti ma Kiambu, kama bende ne opidh yien e nyasino maromo 11,000. Kata odoko ni kwanni nyalo nenore ni ni piny, geno pod nitiere mar dhi nyime pidho yiende kapok ochopo nyasi mar sikuku dwe manyien. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho ka